mana kaka timore sirkal maduong' mamalo, chik magayo loso weche mag budget mwaluongo gi dho ngere ni Public Finance Management Act mar higa mar 2012 kotene gi regulations mag Public Finance Management Act, County Government Regulations 2015, ema yango rabedhi okenge mowinjo sirkal mag loch gwenge okaw e loso budget. So ma wacho ni kochakore dwe mar Aboro, jatend migawo ma ochung' ne weche omenda winjo be ni golo gima waluongo ni circular, budget circular ma yango ne migepe me county ni thuolo kata okang' mag chako loso budget osachakore ayanga, kendo ochiwo gima waluongo ni guidelines, mise ma owinjo be ni migepe gi yienge chenro mage mag loso budget, kendo mage gin gik ma keto e lela ni to ka udwa loso budget kaka county, ang'o gang'o mowinjo ung'i. Ma achiel kuom mage gin mokwongo dwaro ama chenro mag dongruok mar oganda mag county no, ma wayudo kokalo kuom document mwaluongo ni County Integrated